The ayes are 49. And the governor stands pleased. Midhiero chako juko Governor Mameru Kawera Mwangaza bang' MCAs titeoko APC. Nyakoromogi kaka pile tudi kod namba mar ote machuo karia deka uchiel nono yao bende nyalo yudo wakanyo e mbui mar Facebook wantiere achiel kachiel e mbui mar YouTube yudo kanyo e mbui mar Instagram kachiel kod mbui mar X. Nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Wilson Ochuka. Jatend piny Kenya William Ruto nyiso jotend migepe mochamo muma ni gin kod ting' mar rieyo migepe maggi kendo neno ni gitiyo ne jo Kenya gi chunygi duto. Koloso e kinde mane jotend migepe go chamo muma, jatend piny bende onyiso jotend migepe manyien mondo ked kod mibadhi kendo ket dwach jo Kenya mokwongo. George Bati miwa mathoth. I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya. Nyaka uti kendo kel dwoko makare. The women and men who have been appointed to serve the nation in the reconstituted cabinet have today embarked on a mission that cannot and must not fail. Mane ote ma jatend piny William Ruto miyo jotend migepe mochamo muma kawuono e par jot mare Nairobi. E kinde twak mare jatend piny onyiso jotend migepe go ne gin kod ting' mar tiyo kod bidhruok, tieko mibadhi kod kothe duto kendo keto kenge mag kedo gi jo mibadhi. The reconstituted cabinet therefore will accelerate the attainment and will build on this solid foundation already built over the last 2 years, but additionally will focus on the following critical areas. The first of these areas covers accountability and the fight against corruption. To enhance accountability and promote responsibility for the use of public resources, we shall introduce measures to levy a surcharge against any accounting officer or other public officer who has, by their action or omission, occasioned loss of public resources. Jatend piny bende omiyo jotend migepe go ting' mar luoko i migepegi kendo kedo kod jotije manyawawa kokalo iketo lai mar yango jotije mag sirikal. To eliminate the ghost worker payroll fraud at all levels of government, we shall also implement a unified personal identification system for all persons working across all arms of government, including constitutional offices. Onyiso jotend migepe ni gin kod ting' mar biro kod chike mar konyo piedho kendo neno ni jotije piny owacho oyango ne jopiny mwandu magin go. Cabinet shall introduce a legal and institutional framework for mandatory and continuous vetting of all public officers. The same framework will provide the repository for wealth declaration across the entire of government under one office. Jatend piny bende onyisogi ni giikre mar loso chike mabiro chiwo arita ne ji machiwo maling'ling' e wi timbe mibadhi kendo tiyo machiegni kod od bura en ne ojiw kembe mathurka. And for this reason, the reconstituted cabinet shall consider relevant amendments to the Witness Protection Act to enhance appropriate incentives and forward the same to Parliament. The reconstituted cabinet will also collaborate with Parliament to develop legislative measures to promote local manufacturing, value addition, and job creation by restricting the importation of those products that can be competitively produced by our domestic industrial capacity. Koparo ne gini ting' momegi en mar tiyo ne jopiny. Jotend migepe mochamo muma onyisi mondo ne nigi keto chunygi e tiyo ne jo Kenya. The privilege to serve in positions of such high responsibility has come to you with an immense duty to do everything in your power to ensure that Kenyans receive the best services from the government efficiently, without discrimination, and without delay. I urge you, therefore, ladies and gentlemen, members of my cabinet, to go forth and from this day focus on delivery and dedicate your time and effort to the implementation of the various strategies, programs, and projects that the nation's transformation demand. Ne joma nyalo paro tiyo gi telo margi e chopo dwachgi giwegi. Jatend piny William Ruto paro ne jotend migepego ni gin kanyo e lo jopiny kendo dwach jopiny ema nyaka bed mokwongo. As champions of the nation's development agenda, you will be team players, servant leaders, faithful trustees, and effective stewards
of the people's interest and dependable custodians of their resources. I encourage you to make the people of Kenya your first and only priority, and to never let your own interests come in the way of your duties. Kakoro ofungu mar tich omega yanga kendo bendera koro fwadhore e nyamburko magi. Geno mar jopiny ni jotelo gi biro kelo lokruok ma jopiny osebedo go gi geno kendo loko sigana e telo mar piny Kenya e kinde ma jatend piny William Ruto chako tielo machielo mar neno ni piny owacho mare ochopo geno mar jo Kenya. George Bati, Ramogi TV, Parjot mar jatend piny, Nairobi. Tok chamo mar apisi kar jot mar jatend piny Nairobi kawuono, jotend migepe manyien nokawo yore mopogore opogore kama moko nochimo apis tir to mamoko nobago nyasi mar duoko erokamano. Jatend migawo mar omenda John Mbadi nochomo apis mare tok chamo muma ka nyawadgi mar ohelni matindo kod riwruoge mag Saga Wycliffe Oparanya to ne ochomo kar dak mare ma Karen kama nyuola kod osiepe ne rite kod nyasi mopie. Chenro mar chamo muma mar apisi mar jotend migepe manyien 19 nochakore okinyi mang'ich kar jot mar jatend piny mantiere boma ma Nairobi. Tok chamo muma, jotend migepe go nosidhi ayanga mar chako tich ka nyamburko maggi nochwe bendera mar nyiso ni koro yangi kod sirikal. Jatend migawo mar omenda John Mbadi nochimo apisi mare tir tok chamo muma. Mbadi ne orwaki apisi mare kod apisas e migawo mar omenda. Kata obedo ni ok oloso kod jofwambo e odiechienge mokwongo e apisi, kit wuoth kod chia mare ne nyiso ni oikore mar telo ne lemono ma en e siro maduong' mar ochumi ma pacho ka. Komachielo, nyasi notimone kar dak ma Karen, Nairobi. Anyuola kod osiepe mag jatend migawo mar riwruoge mag Saga Wycliffe Oparanya nobago nyasi makende mar duoko erokamano ne welo mar Oparanya. E twak mare mokwongo kaka jatend migawo, Oparanya oduoko erokamano ne Ruto kod Raila ne welo mare. Nimshukuru kiongozi wangu Raila Amolo Odinga ambaye tumefanya na yeye kazi kwa miaka mingi, na pia kwa Rais William Ruto kuniteua kuwa mojawapo kwa baraza la mawaziri. Oparanya kata kamano nyono kar tiende ni pod oja ODM manitire i Azimio kendo donjo mare sirikal ne en mar reso piny kaluwore kod ng'anyo mathoth mane ibago kod rowere. Tuliona inji inaenda vibaya na tukaamua kupitia kwake Raila Amolo Odinga tusaidie inji hii, kwa sababu ikienda mabaya itakuwa kwa mabaya kwa kila mtu. Bado sisi tuko ODM na bado tuko Azimio, tujaingia ule mkataba wa kusema tumeungana na UDA. Moko kuom jotelo mawuok e imbo mar Kenya mabende ne ochopo e nyasi no okawo thuolo ni mar duoko erokamano kuom welo mar Oparanya ka ginyiso geno ni odhi tiyo tich makare. We want to thank the President for seeing it fit to appoint His Excellency Wycliffe Ambetsa Oparanya in the government of national unity. And we are confident that he's going to go a long way. The people that we want to grow, the people that we want to lift up economically, this is a ministry that really touches on them. And somebody like Wycliffe Ambetsa Oparanya, as a man who has served as an MP twice, he has served as a minister for national planning and Vision 2030, and as a governor. And not only as a governor, but he was the chairman of Council of Governors in the Republic of Kenya. He has what it takes to steer that ministry. Jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi oduoko erokamano jatend piny William Ruto kuom mieleme sirikal kaachiel gi josiasa mamoko e duond bura mar ODM. Ka otwak kod Ramogi TV bang' chamo muma, Wandayi bende oduoko erokamano ne ogaye mar ODM Raila Odinga kuom sire lwedo okawo singo mar keto maino e duoko piny nengo mauta kod stima e bwo telo mare. Bende osingo mar rakore aching' kod lal mar stima makinde ka kinde mosebedo guonyo e bwo telo mar jatend migawo machon mar teko Davis Chirchir. An gi mor ahinya ni kawuono achamo muma kendo aduoko erokamano maduong' ahinya ne jatend piny mar Kenya moluor William Ruto to kod jatendwa mar Azimio moluor Raila Amolo Odinga kuom timo gima gitimoni.
adwa mondo achiw singo ni jo Kenya duto ni kawa donjo ofis kaka wasedonjo ni koro adwa tiyo nigi mokwang'iyo chien kendo ang'eyo no gima chando gima duong' ahinya en nengo mar stima to kod nengo mar mafuta to moloyo mano en bende wach mar stima lal sakasa. Okay, koro gima duong' man go mbele wa kaindi en tiyo kanyakla gi jo Kenya mondo waked kod gigo machando gi sekta mar energy kod petroleum ni endi ka wariwore kanyakla e sirikal ma moriwo jo Kenya duto madonje sani kawuono. Okay, en poche gi paka ahinya ni jo Kenya duto kwa jumla kuom ng'ado bura ni nyaka wuoth kanyakla ka wadhi mbele mondo waked kod gigo machando jo Kenya duto kawan kanyakla. Obila kawuono mako ji 174 ma itudo gi bago ng'anyo e tok chik. Ogai mar obila ma tiyo e yor kojolo Gilbert Masengeli oyango ni jogo mane obago ng'anyo kawuono ne okomi puoth ne tayo chenrono. Masengeli ma oloso seche mag odhiambo bang' ng'anyogo wacho ni ok gineno midhiero kipimo gi ng'anyo ma osekalo. Kata kamano koni pod giluwo ndach achije mamoko. Today, minimal skirmishes were witnessed in downtown Nairobi, Kisii, and Migori towns where attempts by goons to loot property was effectively thwarted by police officers. Unlike recent demonstrations that were marred with wanton destruction of property, looting, injuries, and loss of lives, today the country remained peaceful and normalcy prevailed. Except in Nairobi where one officer was injured, we also arrested a total of 174 suspects, that is 126 in Nairobi, 22 in Kitengela, Rift Valley, 26 at Emali in Makueni County. Consequently, the National Police Service would like to take this opportunity to sincerely thank all law-abiding Kenyans for preserving peace and maintaining law and order across the country today. Kenya is a democratic country, and as a service, we wish to reiterate our commitment to promoting democratic policing that upholds the rule of law, professionalism, transparency, and accountability. Obila kawuono ka oting' mar geng'o rowere kik chokre kendo kik yud thuolo mar bago ng'anyo mar 88 mane ochan kawuono. Obila mane oketo roadblocks mag geng'o nyamburko mating'o jowuoth kik donje chuny boma ma Nairobi ka jowuoth moko ne ochuno gi nyaka mondo giwuothi mana gi tiendgi e chopo wuodhegi. Kaka jafwambo mar Eric Owenga lero, kwan obila ne oketo mathoth e apeyni kata ne oket mathoth e apeyni ma Nairobi kod gwenge mamoko ma ng'anyo thoro timore. Nen ng'anyo mane rawere kod riwruoge makendo ratich oganda ochwako ni dhi bedo mana tipo. Kata kamano, chal ni ikruok mar obila bende ne ochopo e rang'iny mamalo. Kwan obila e gwenge mopogore opogore ma pacho ka ne ni malo kipimo kata gi ng'anyo mosekalo. E apaye ma pacho ka ahinya to mago manie boma maduong' ma Nairobi noketi arita motegno. Umetoka Bungoma kuja kutafuta Nairobi pesa, lakini wametufungia barabara. Ona sisi ni wana magari, tunaendesha barabara magari, lakini tunakaa tukipikwa mawe, barabara zimefungwa, hatuna nyuma wala mbele. I'm headed to work, but tumefika hapa Kangemi. It's not that easy for us because tumeshukishwa na we were headed to town. Personally, I'm going to Kilimani. I'm going to work. No, they're not being turned. They're not being turned. We are just trying to regulate. We are just trying to regulate who gets to town and who is not. You know, there are those people of bad will, and they want to get to town to go to maim, cause maim or a robbery kind of whatever. So we are trying to avoid that. But we are just regulating. Any other person of goodwill, they travel back to their normal place of destinations. Apaya Mombasa Road noketi roadblock mar geng'o nyamburko mating'o jowuoth kendo nochuno jowuoth lor gi gwenge ma Sabaki kapok ochopo wuodhegi madonjo boma Nairobi. Kutoka hapa mpaka mali naenda inachukua almost 2 hours kama natembea mguu. Gari inachukua dakika kama 45. Jogo manen kod nyamburko mag giwegi bende nogo peksen kapok noyiengi kadho roadblock mar obila. Tumeshukishwa kwa gari, tunaambiwa kwa sini majenzi juu kwa gari hakuna wazee na tunaenda Nairobi na inatakikana tufike salama. Sasa sijui ya maaskari wetu wanataka aje. Roundabout Manyayo Stadium roadblock noketi mar geng'o ji ahinya to mawuok e kadak malang'ata kod alwora mage. E apaya mathika super highway machini kod paw tuke makasarani obila noketo roadblock mar geng'o jong'anyo kik yud yo mar donjo e chuny boma Nairobi.
Roadblock mamoko no media apayano kaka ne samedo sudo. Mano bende kane chal e kadak mangara kama jorim nyamburko no bede kod kinde matek mar chopo wuodhegi. Jowuoth bende ne chuno ni giwuoth gi tiendgi bang' kane otam geche ma gikadho. Apeyni ma ochomo kar jot mar jatend piny bende no medo jiwi arita ka apaya kaka Kenyatta Avenue e kinde mamoko no bedo matek kata ne jowuoth matiyo gi nyamburko mag matatu. Wuok Thika Road to okoyot kech gi gari olorowa Guru Nanak to kendo kiwuotho town jogo gomi koro ikia ni dhi kon mane. Koneno kaka an ng'at madhi Ngong Road ayudo ka tek ahinya nikech mondo awuog are Guru Nanak nyaka malo kae okoyot kabisa. Koro en mana otek. Kata kodok on jang'anyo nyoikre kendo opango ng'anyo dichi ma kawuono obila ma Nairobi no kayo lagi kendo keto kenge mana ni onge jang'anyo mane nyachopo e chuny boma Nairobi kado duto ne giloro. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Apisas mag obila mawuok e kidieny mag okwach kich, obila mag majoni, obila makedo gi jonjore momanore gi gige lweny mager, omonjo dala jawala Jimmy Wanjigi mayudore kar dak ma Muthaiga e buore Nairobi, kendo loro rangach mare seche mag odhiambo. Obila go mane okuor kar rombgi neno nyamburko moro kido mar Prado mawachore ni ne oriembi kata ne riembo e ng'we arititi kod joma pok oyangore motelo ne juang'o nyamburko no e rangach mar dala Wanjigi kapok gilal Meru. Obila ne ogoyo pekse nyamburko no kuom seche buora kendo kawo gik mane giyudo e iye kaachiel gi ywaye nyaka e tesend obila ma Central. Pod ok oyangore ni weg nyamburko go gin jomage, gik mane giting'o kod gima omiyo ne giweyo nyamburko no e rangach mar Wanjigi. Kata kamano kamaloka mar Wanjigi Nelson Osiemo oyango ni oging'eyo gima obila go ne manyo ka bende gionge gi ler e wi ng'ama dibed ni ne oweyo nyamburko no kanyo. Wanjigi no wuok gokinyi obeno participate nane demonstration makawuono. To kaka polisi riembo ji e town obeno riembe kaka iriembo ji. Ginto koro gilawe nyaka e ot. Agare to koro nyaka koro wang'e ni polisi to golo kanye nikech mano to mtoke. Nikech kata ki aneno koseket the owner mar mtoka na e social media. Kaloso gi obila to ging'isa ni Jimmy na ntiere town demonstrate. Koro koriembe koro gima giwacho ni mtoka ni be nantie kode. To ne giyudo tiaga se mtoka. To mano kata king'iyo mano mtok Jimmy Wanjigi. Mok en mokwongo mose bi kae gi polisi mana madhi 200 ni damake. Kata serikal mokadho cha be nosetemo make nyadiriyo nikech mana kaka olose weche siasa ma wang'eyo ni mano ratiche moyienegi gi katiba mar lose. Koro mae ok en gima wendo. Mae en mana continuation ma gima previous regimes be osetimo. Nyaka sani pod nenore ni obila pod nitiere e alwora mar rangach mar kar dak mar Jimmy Wanjigi. Kawadhi nyime ni thoth johala kawuono norem chopo e chuny boma ma Nairobi kaluwore gi ng'anyo mar 8 mano chan bagi gi rowere ka johala manok mano yepo nochiwo oloro kaluwore gi luoro mar ketho mwandu gi e kinde ng'anyo. Kaka Lydia Okeyo lero, moko kuom gohala e chuny boma ma Nairobi no keto jorito mano manore gi runge mar keto arita makare ne duknigi. Luoro mar kethruok kod kuo mag mwandu nodonjo ne weg ohala e chuny boma ma Nairobi kaluwore gi ng'anyo mar 8 mano ochan bagi e pachoka. Thoth johala norem chopo e bomano kama nok mano yepo kiny mang'ich noduogo loro e kinde mane tungni ochako bedo e chuny bomano e kinde obila kod rawere moko manok mane temo gudore mar chako ng'anyo. Jo ohala moko kar timo ohala ma Imenti House no keto jorit mwandu mano beda kicha girunge mar rakore gi ng'ata mane nyalo temo kwalo mwandu go. Wanajita Nairobi Business Community, wameshirikiana wote wakiwa pamoja. Kuna pesa yenye wametoa watu wa kuturipa tukiwa wote venye tumeandikwa. Unaona kila mtu mwenye ako na reflector, kuna wengine hata wako na za green, si hizi tu za orange. Hao ndio wametupia hii kazi ya kuchunga mabiashara zao. Leo huku tuko kama security. Sisi kama jeshi ya streets kwa huku security, wasivuruge mali ya watu, wafanye maandamano na uzuri bila kuvuruga mali ya watu. Wale wa kuiba hata wao wanajua kazi ya hii. Hawezi leta wizi wakiona hii. Wanajua kazi ya hii. Chuny boma ma Nairobi thoro bedo kod oganda modhuro ma en ataro mar odiechieng' ma kawuono kama kwan oganda nodok chien gi 90% gino mano ketho ohala kata ne joting' jowuoth. Maisha ya leo sasa ni ngumu sana. Leo hakuna biashara kabisa.
Leo niko tu na 200 kutoka saa 12 asubuhi mpaka saa hii. Kawaida huwezi kosa hata kama ni ngiri mbili zako, lakini saa hii kama uko na 200 bwana, si leo ni jaa tu. Juu pikipiki bado umezunguka unatafuta customer. Kuna pale unapata customer, unatafuta kila mtu wako tu zambio. Hakuna kazi hapa leo. Jo halamanok manodong' e chuny bomano e yor menyo ka uso abuog rombe ne jong'anyo kod mondo moko matindo bende no kale matek e lweto obila mane tiyo gi iro malungo wang' kod teko modhuro mar keyo ng'ata manoyudi e chuny bomano. Natafuta niko na mtoto ICU saa hii, hata nikikupea picha dawa zile nanunua 3500 per day. Ukikuja kazi ni shida na struggle. Niko saa hii na mtoto ametoka hiyo mtihani wenye wamelipuliwa hapa. Hawa watoto wametoka exam, haikupospondiwa. Hawa watoto hawana kitu, ni kalamu tu. Kwa nini wanapigwa? Kwa nini wanapigwa? Wanataka tufanye nini? Tufanyeje? Hawa askari ni parents kama sisi. Tuko na machungu. Na hatukuji kwa street kwa kupenda. Uwezi kaa kwa nyumba. Utakaa kwa nyumba. Nikikaa kwa nyumba nitapewa hizo pesa za dawa, huyu mtoto kwa ICU. Nyakoro mgaji wang' mae chal mar chuny boma ma Nairobi kuonde mag timo hala nolor kabende kata mana jong'iewo ne onge. Kata kamano kipimo kod kinde mokalo onge kethruok moro amora mar mwandu kod kuonde timo hala manoneno kaluwore kod arita mager manoket kod obila gi jogo mane rito kuonde timo hala. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Ng'anyo mar 88 mane ochiki kod rowere ne okonene e gwenge mag Nyanza mathoth ne ng'anyo mar tipo thoro bedoe e kinde duto ma iluongo ng'anyo mar sundo sirikal pachoka. Kaka ripota marwa Millicent Adhiambo leronwa, moko kuom jopiny e counties ma Kaluo kaachiel kod Nam Chumbi oyango ni onge tiende gidhi nyime kod ng'anyo nikech gisechako neno lemo kaluwore kod gwelo mag jokanyo mag ODM mane ochamo muma kawuono kaka jotend migepe. E seche mang'anyo mar 88 mane ochiki kod rowere mar sundo sirikal ne dhi nyime kidam e chuny boma ma Nairobi, thoth counties ma Nyanza kod Nam Chumbi ne odhi nyime kod ngimagi kaka pile. E kaunti ma Kisumu, yore mag wuoth e apeyni kod kar chung' nyamburko maduong' ma Kisumu kod weche ohala e chiche mayudore e bomano ne odhi nyime. Moko kuom jodak ma Kisumu oyango ni gimoro ahinya kod kwe mane nitie kaunti no kata obedo ni luoro omiyo ohala ni piny. Wan ndani ya sirikal makoro kwa dwaro koko kijendo ng'wononwa owenwa thuolo wati. Wami sirikal nafasi wane monde gima gitimo. Kamilukri ok nyal tuoye. Ok wanya ng'anyo ndalo kandalo inego ndalo kandalo. Onoche mami sirikal thuolo mondo ti kendo wa kwane gi hayo maber mondo mi gilok Kenya. Kaka notamo jamano de dalaka. Mimi naomba kijana mahali wanalia kidogo waingie parliament wachaguliwe pia wao wakwae ndani ya parliament na itafanyika, lakini maandamano ya kelele ya huko na huko haisaidii. Mongoro wakwae jotend migepe magoro medonjo serikal kata machon mancho misiamgi nikoro miwa uru Kenya moro maja Kenya oksika yuago gik mancha wayuago chien kajaka. E kaunti ma Homa Bay, chendo mag wuoth kod ohala mapile bende ne odhi nyime ka jodak mawuok e kaunti no oyango ni sani gisechako neno olemo mag ng'anyo mosekalo, koro gin kwe ema gidwaro, onge tiende gidhi nyime kod ng'anyo. Sioni haja ya kuwa na maandamano because tayari tumeshapata minister mbili kwa hii government ambao si kuwa na kuweka mtu si kupatia kura. E kaunti ma Migori, jong'anyo mane otemo limbo e apeyni mar ng'anyo kawuono, jobunge la wananchi kaachiel kod jo bodaboda olawo molal mero kendo chenro mapile mag wuoth kod ohala ne ok ong'ikore. Kane nitiere weche matindo mane jomoko ne kelo ni gin GNC to wayudo ni gimna jokuogi moko matindo ne watemo matek kabisa kaka wananchi ma watamore wach mofuo machalo kamano. Kecho kwa bro yie ni Migori ka pile ka pile ene kumikethe mwandu mag jopiny. Migori tuko na minority leader. Watu wanataka nini? Mana kaka counties mamoko, e kaunti ma Mombasa bende chendo mag wuoth kod ohala ne odhi nyime, mak mana ni kwan nyamburko kod dhano manie chuny boma ne ni piny kipimo kod kinde mokalo kaluwore gi luoro ni ng'anyo ne kidek timore. Obila bende ne okwor e chuny boma no mangima mar jiwo arita kendo rakore gi jong'anyo madine sieki. Watiuru kod serikal nikech kwe wadwaro. Ng'anyo no sibendo semio ji hasara mang'ongo kabisa. Kwan tayari mar maandamano
wan tayari ni kaka nosemijo muma kawuono ma jochamo muma koro wamigi nafas mondo giti. Vijande ose decide maber no maandamano rumo adier. Koro vijande gi miye uwe ukonye vijande. Kae kaunti ma Kisii kod Nyamira, kwe emane oneno kotenore kod ng'anyo mar 88 kata kamano rakruok matin ne oduogo omienjo e kind rowere kod obila mane okuor e chuny bomago mar jiwo arita. Hatutaki Kisii maandamano kabisa. Tunataka wale masiasa wenye wamepangwa wasaidie rais wetu wa nchi ya Kenya, wamsaidie kazi. Tupe serikali amani na tupe rais muda ili atupange, hata kama tulimsukuma kidogo alifika ukuta na sasa amerudi pande hii. Tumeacha maandamano sisi kama interns wenye tuko under Gen Z, but tunataka tuambiwe when will we be confirmed. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Nakaramogi tok report mar Millicent Adhiambo ne matero wa yueyo chenro en maro imore sa degi deka 26 kata kamano kaluwore koda ng'anyo mabende kawuono ne nenore mang'ich antiere koda wendo e studio ma en Odhiambo Jiro mar Haki Africa ka wadwa no dhiyo ko wadugo oda to kode mar ng'eyo ni to ng'anyo orumo kata ang'o momiyo onego chunji gi ng'anyo bende jirowere mag Gen Z kachiel koda riwruoge makedo ne ratich oganda pod chano ng'anyo machielo to gima duong' wadegi yer mondo wuoge ng'anyo no en mane nyakora bogi kik wach makamano kata twak makamano bai wa yweyo mana dakika matin kaeto waduogo. Jackpot ilikuwa ni timu 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambaye nimeshida nitaklia madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Shabeki imenisort. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Mina dai wote twende hivi to bet. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Wagwan, what's happening? It's your girl Aziza Hashim, aka the Media Messiah. And we're back on radio. Na tumekuja kwa ubaya, tumekuja na maform deadly. We are breaking out of the norm. I hope you're ready every Monday to Friday on Hot 96. It's hot when I'm on your radio. Everything litty, I love when it's hot. Turn to the city, I broke Hot 96. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod wangeso kangeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore saa 12 okinyi. Mana Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi mana kana senga ntiere koda wende studio mano Odhiambo Ojiro. Wadwa ni mondo mi watwake yo machuo kaluwore koda ng'anyo
mar ng'iyo gimomiyo ng'anyo ma kawuono kata ka ng'anyo kako osebedo ka medore waneno ka gimo ng'ich ta ahinya tok yiero kata welo ma jatend piny nyocha timo ma ne ng'anyo machielo ma waneno ka oluwe kendo ne ok obedo kata ne ok ojiwore kaka ng'anyo ahinya mano ne kinde mokalo ahinya tarik 25 mar dwe mokalo. Machiegni studio Odhiambo Jiro kendo mana mapiyo piyo adwa ni mondo inyalo chiwo nondi matin kaeto penjo maduong' en ni ng'anyo rumo kose. Erokamano, iluonga ni Odhiambo Jiro, an ofisa makedo ratiro mar oganda, kendo atiyo gi shirika miluongo ni Haki Afrika, to aja Kenya makedo ni jo Kenya. Erokamano. Ng'anyo rumo. Ng'anyo ok nyal rumo. Ng'anyo ok nyal rumo niwach weche mancha wagore nigi pok olokore. Ncha wagore ni corruption mane sirikal nyaka wakedgo. Ncha wagore ni miriambo gi propaganda mane Ruto keto wakodo. Pod en mana William Ruto man kod propaganda. Nyicha wagore ni wakoche mane Ruto omiyo telo i cabinet emochako duoko. Koro lwencha pod nyaka dhi mbele. Ang'o maduong' ahinya ma ng'anyo masani dwaro? Ruto must go. The fish is rotten from the head. We reach atop. Koro wan gimwang'eyo and wawacho mae in good faith. ODM has punctured the struggle. Emomiyo nada penji ni ang'o momiyo ng'anyo ma kawuono ne ng'ich king'iyo gwenge ma ng'anyo bedega mapek kamoting'o Kisumu, kamoting'o Mombasa, kamoting'o Kisii, kawuono chenro ne dhi kaka pile. Ing'eyo ni Ruto en ng'ama mokora. To kancho oseneno ni koro waskumae i ukuta notimo gimluongo ni self-preservation. To self-preservation ni noringo i Jakom ni awa meli na nimo konya uru. And in the process nching'iyo kuonde mane ng'anyo pekie. Ineno ka koro Mombasa ogol jo politically. Luo Nyanza okawo nagiwa mokari adek mondo koro o confuse jopiny no se ka ujogu koro weche beyo to school fees pod ni malo weche beyo nadi to police pod nego jogwa kendo jok mano neg pok wayudo inquest file koro weche bed mabeyo nadi wan gi mwang'eyo there is a political settlement between political criminals madwa benefit from the struggle to mano does not mean ni issues pokorumo. For example, wapenjre ni awa ang'o momiyo pod wan nane niwach singo manene Ruto okel acho ni wadwa mondo wapush kata sani king'eyo the framework miketo go the new commissioners, it is too long but the earliest can be in the office is only one year. Man, it is put in a way mondo or protect the regime and the opinions. To give mwadwaro ni there must be a reform mondo commissioners obedi office pio mondo wa collect signatures to mondo jok manogo yes onipacho to jok macho idhinisha cabinet magini billionaires iwacho ni ng'anyo rumo ni things are okay to jok moyieri office gin billionaires to onge jezi to onge hustler to onge mama mboga. How can you say ni ng'anyo rumo? Nitire rawera ma jahigni 32 kora gino ni en rawera kanyo kata kamano ere gima idwa tiyo go loko pacho gana nikech king'iyo pacho gana mano kawo Kisumu to kawo Mombasa to kawo Kisii to kawo Migori giwacho ni gin ng'anyo koro gitieko nikech serikal sani onywako gin bende koro gidwa miyo Ruto thuolo ere gima idhi tiyo go maniso rowere gini lokruok pod ok obedie. An wuod Luo tasetiyo Luo Nyanza tasetiyo Mombasa sani era Nairobi kakae anen achiel kuom jok manoloso ar ward administrators manoyier kod Joho tanen achiel kuom ng'at moloso tiyo office governor ma Migori. Koro magi are political stooges jok ma benefit from the rotten system ma wabende koro wa strategize mondo wachag bilongo ni political education mondo jogo bed kod consciousness mondo ging'e ni komi opio wandai ene modhi wuotho kokwodho kowinjo maber to kuni school fees osedwoknwa piny. Koro wanyaka wa separate between joluo adek moyudo kod issues mahinyowa. Doge jogi koko chako tich pok gitiko tiyo nikech king'iyo ng'ato kaka Mbade king'iyo ng'ato kaka Wandai onge weche mag mibadhi manitiere oko maluorogi manyiso ni gie wang' jopiny kata gie sani pod gin jomaler pok gichako tich ok ne wanyal miyo gi thuolo manene jomaler gi ka gichako tich bende gidhi kelo lokruok. Kik wa confuse weche ariyo kae. We have got no problem kod Mbadi koyudo tich. We have a problem kod ng'at mondike tich mang'ane jamibadhi to kobiye mondo Mbadi otum adier wapenjie sani. Are you aware ni EACC ogolo report ne mibadhi
for last year or this year omedre maradufu. Are you aware? No. Report is out. Koro mano report no goal called a state institution over the same government motiyoni. Do you still want to trust William Ruto? Katakopo no waka ombadi mawiyelere kwano. Waka odu genya mawiyelere ni nyalo tayo piny. To jatende jakuo. Okwanyalo wacho ni Ruto jakuo gi kineni nikech Ruto jakuo because serikal maro ose chiu nonro ni kwalo. So is the head of the government. The system is rotten and we must deal with the system. So the system is rotten and compromised. Ni nchineno kakae kiwachoni citizen ogolo information. Nuwod William Ruto George Ruto. Nikodu matatu makia stage to kia route. To police konene to wondre no kunene go simkando mane system wadwa ne wayango bana ni nyithi jotelo moko ne wa uhondo wa maneno to wa follow up bwa confirm and we can take that responsibility mane government mwadwaro government mantin jotelo do not believe in the rule of law government manegoji to cannot give us the inquest file government dano setho to onge compensation government mawacho ni things will be okay to ko goal report mar Kenya National Commission of Human Rights or gonna report the police to your marriage to Kenya National Commission of Human Rights Raj. It is not about individuals. It is about the system. Ma watemo mondo one laws or system. Makuponi in future. Nyakuari kikibet ge problem ma the university. Wawacho nyaka wa law system. Mondo wakoche mabiro kodu weche mabeyo. To kosa renyo to lokre nyaka teach gi wako. Wawacho ni we cannot have an election as a legal ritual. Nini kose go ni kurabi donjo. Kore chuma kake hero numungoje miaka 5. Hatuwezi. Ero kamano. To Ojiro. Yes. Apa noni penye maduong be kawuono ne ang'omiyo ng'anyo makawuono. Ne okodhi kaka nochani se wacho ni weche mag siasa ne omonjo ng'anyo machalo kamano. Bende nyiso ni ne rem ni nitiere korka kor joma pango ng'anyo mane oko ojiwo kata wuoyo gi oganda duto mondo wuogi kaka ne giwuoge kinde mokalo. Ing'eyo ni when you are in the battle sometimes you retreat, sometimes you gain ground, sometimes you strategize. So we are in a strategizing moment. We are trying to look for new allies. We are trying to look at, the political questions. We are trying to, do political education. Mondo jogo bet code conscious. No wonder you do teach. Okogo so ni ibene kore you do teach. Wanda you do teach, don't go bedo serve, and you must keep your eye on the issues machi go rini. Mago are issues ma will take time because government, for example, kauono. Wanyalo wenga to Article 37 is being suspended. Wanyalo wenga na kauono an arrest of the media. Ka police mako goyo wako not timore marach mano to nyaka pod wakedi ni media freedom koro wadwaga wache mana ni wanyalo loko new strategies to okwanyalo weyo resisting Ruto's government ka pod ogoyo jo media ka pod otamo na luki kidhi town. Achiel kuom jong'anyo no wacho ni ma odichieng' makawuono ng'anyo marumo gik mano mako ure mano nyiso ni ng'anyo utieko koso uloko pacho mako ure nende wadgo kigoyo wa Bujo Nation Media Group through the Nation Center Kid Madika no okonyo wako jo media boy do kares rock onge sama makore no wacho ni waweyo ng'anyo no wacho ni mano no lando nyocho luongo wa jo media odichieng' manyo mago was strategies and today we were together we were saying a luta continua. Even sometimes you can bow or you can sidestep. Does not mean you are not in the main path. Pod one in the critical path, but you are in different lanes. The truth of the matter is we are not going to relent until we do what we demand for political accountability. The issues still remain. Jatelo mabeyo modwaro gi ponono udwani mondo jatan piny masani owuogi. Chenro mar telo machielo kara joma ler Kenya kama okoro udwani mondo ta sirikal. Gin joma usechano mawuok kamoro koto mana Kenya ka joma osetelo no ekidi. Inokira motelo no just bet ka luwi. Mege wagu monde wapoko komo nyuol. Pod gi nyuol. To jok mabeyo bentie mose nyuol. We are not short of good leaders. What we are saying is we cannot continue recycling the old political cocoons. Eno sa nito for ongete for between Kalonzo Raila Ruto. Kanja kropi nyomuamogi. They came to Kenya to save the situation. Now there is need for a total political overhaul. Mono the people with credentials. Kawo no paranyomitich. Yes, you see what you're now. Penjo. Kuro, do you want? We cannot use our system, which is rotten, to sanitize criminals. Mondo mitich. The struggle continues until walok pin. Mondekao 30 seconds moditieki. Wawacho niya.
kawuono polisi owacho no kayo lakgi wabende ka wambilo wang'wa to wawacho ni wariuru kaka jo Kenya mondo wagol piny ni ilwedo joma richo mondo Kenya bed safe for me today and for your grandchildren tomorrow. Long live the struggle. Nyaka pod wakedi. Erokamano ahinya mano Odhiambo Jiro mar Haki Africa ka wacho ni rowere pok ool kendo chenro mar kedo ne piny pod biro dhi nyime ka kamano kwa Ramogi gi kanyo wadwani mondo mi wacha kwa dhi waringwa idhi e duka matin waduogo gi weche manyien mamoko. Erokamano. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Torugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora Ramogi Ajong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo e Ramogi TV. Teacher Beach kochakore sangwen wakelo ni ngoma mobedo pre design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwo record P. Yawanya wauntie kikubed mabor nyakoro mgenye nkech kai ekumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night this. Romani Ninja the Entertainer wajon maintain your position. Ili udakanyo kika fire goody local instrumental. Wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach sangwen otieno. Machiegni kendo gavana Mameru e thuolo mar adek kendo thich oko e telo gi MCS ma county no kai tude gi tiyo marach kod apisi. MCS 49 goyo ombulu mar yie thicho Mwangaza e telo ka 17 ema ne otamore kod wachno. Paro mar golo Mwangaza e telo ne ochwal kod jalop jatend kweth manok e od burano Zipora Kenya. Giwacho ni Mwangaza ketho chike mag katiba kanyakla kod tiyo marach kod apisi. Mwangaza yande othichi e thuolo mokwongo dwe mar 12 higa mar 2022 mana dweche adek tok donje apisi kata kamano od bura mar Senate ne orese. Nochako thiche oko dwe mar 10 higa mokalo ma kendo od buch Senate orese. Doma malo nyocho temo rese kuom chwalo bura ne duol mar jodongo mag Njuri Ncheke magikone to ne owacho ni ok nyal yalo ywaruok e kinde kod MCAs. I have maybe been waiting to see her coming to plead to the people she wanted to kill in this house. And then Nick Mburugo went to Baita TV, owned by the governor last night, and said MCAs are planning to burn the assembly so that they can blame the governor. Could we have burnt ourselves here? Are we suicidal? If given an opportunity anytime, I can impeach honorable members, not the governor. They are the people who have really sabotaged the development of this county and not the governor. I'm sorry to say that. Those who didn't vote are 3. And then those who voted nay are 17. And the ayes, those who voted for the ayes are 49.
The results are that the ayes have it, and the motion is passed, and the governor stands impeached by the County Assembly of Meru. Yoro komoche kind moko kuom jokuny mula kod kambi kunyo mula e gwenge Makaldam e sub-county Manyatike county ma Migori. Jokuny mula ywak ni onge ber malong'o ma giyudo kokalo e kambi mula mantiere e gwenge go. Jafwambo maro Jo Juma miyo walero mar wachno. Higni maromo 10 ma okalo kambi mar kunyo mula mawegegi gin jok mawuok e pinyno mar China ne obedo kod winjruok kod moko kuom jokuny mula e yorego mag kunyo mula e kar kunyo mula mar Kopa maode gwenge mag Nyatike e kaunti ma Migori. Moko kuom winjruok manobedo e kind kambini kaachiel kod oganda ma kunyo mula gin mano moting'o neno ni kambini mar kunyo mula okonyogi e neno ni oganda obedo kod pi maler, loso peini kaachiel kod mamoko. Kata kamano, pogruok koro limbo e kind moko moganda kaachiel kod kambini mar kunyo mula. Gima gikonywa go onge lo gigolo mapiny mabeyo gidhigo te to wadong' nono. Chwa wagolo nwa lo man piny to golo nwa oko to warego nikech ok wanyal donjo e bugo. Onge kony ma gikonyowa go. Koso yudo gik mamoko nikech wira ni gino konyo mana jomoko matin. Koro ne wakwayo kaluwore gi duondwa mamushimiwa okwanyo otimo, wabende wariwore kode ni ok wadwar jo China. Oganda gego mag Makalda ka otele kod MC ma Makalda Kanyarwanda Felix Okwanyo wach ni kambini mar kunyo mula pok ochopo winjruok kendo koro nyaka owuogi. Wan mana gi lal lilo nikech kane pok gibiro ne chuo wanyalo donjo e bugo to golo lo to miyo watu warego to ido kaka wapidho nyithindo kata kaka wapuonjo nyithindo. Nyaka jo China ne donje got ka onge ber mwaseneno. Mawinjo ni every year ma nyithindo this school gi sponsor wa nyithindo to a tune of not less than 5. No winjre kod gibiro kunyo boreholes ne jopiny down 10 years down the line. These people has totally done nothing. According to the agreement, Stephen and Felix were representatives of the community. So we could not have paid community money directly. So the community are also mining in the same mine. Actually, they're the ones who have 70, we have 30, less than 30. Jokanyogi mag kambini mar China ka otelnegi kod Abdi Khalif Hassan mabende jadak e kaunti ma Migori wach ni gisetemo thoth gigo mani giwinjore kod oganda ma oting'o kunyo pi kod mamoko kabende gidhi nyime kod timo mamoko. Within that we have done 4 CSRs, that's for water, 4 boreholes so far. There are people we employed around 53 at site and another 27, so around 81 people who are working for us. So there is no problem. The problem is greed now. We cannot lose as a community, we cannot lose as a county government, we cannot lose as a national government. Then I'm there as a leader, as a state officer, watching our friend foreigners exploiting our resources without giving back to the community. Khalif Menachiel kum directors makambini wach ni gima dhi nyime en mana fitina ma oketi kod MCA magweng'no Felix Okwanyo mawacho ni en achiel kum directors mag kambini mar jo China. Omedo ni en kaka achiel kum directors mag kambini mag kunyo mula pok oganda oluonge mondo gibed piny kendo gibed kod twak pone nitiere ywak mora mora. Maybe we have not done everything. We have to sit down. We want you to do A, B, C, D so that we continue. Imagine somebody comes and tells you now you cannot do anything, just go. What about my investments? Jo Juma, Ramogi TV, Migori. En fungruok ne ji manigi ng'ol e kaunti ma Kisumu ni mar osiptende mag sirikal e kaunti no koro ok bidwar kuom gi omenda ni eka puodhgi kaka jogo manigi ng'ol. Piny owacho mar kaunti ma Kisumu ka okang' mar rucho oko chudono ma kuom kinde malach osebedo ka mono ji mani kod ng'ol wuok oko mar ndikore kendo bede register ma oyiedhi. E ote mar gi apisas mag sirikal ma Kisumu wacho ni okang' ma kamano en mar jiwo chenro mag kawo nonro ji manigi ng'ol mondo okony e chwalo negi chenro mar geto dongruok margi. E thuolo mokalo jogo manigi ng'ol osebed ka idwaro kuom gi chudo e ka timnegi yangruok kendo migi obok ma opuodhogi kaka ji hie manigi ng'ol.
One thing that we've gained a milestone in terms of the registration process, we know you cannot go into registration for a person with disability before then you have a medical assessment. And one of the things you saw from the results on the consultations with the caregivers, financial constraints is a barrier. So if then the hospitals are charging for the medical assessment, then there's a barrier. Having that waived today, it will then see more children with disabilities coming to the health facilities for the assessment, and then increasing the number of children that will be registered under the National Council for Children with Disabilities and also within the education assessment centers. With such progressive programs, I have no doubt that we will continue to push the agenda of disability inclusion to greater heights of prosperity, driven by innovativeness and excellence, to make a meaningful and lasting impact on the lives of children with disability. Mesa mar ohala ni jopur niang' mawuok Nyanza kod Western ywak ni okang' mar piny owacho ma okawo mar duoko piny nengo niang' kowuok silings 5,900 nyaka 4,950 tan ka tan okomorogi ka gikoni mano dhi hinyo jopur niang' kendo onge ohala mar pur niang' biro kelonegi. Gilero ni onge tiende sirikal duok chien nengo niang' kapok nengo sukari odok chien. Okang' ma kamano koro miyo gibuono mar ng'anyo chakre wuok tich juma manyien ka gikoni onge niang' mibiro kayo e puothe kitero e kembe rego sukari nyaka sirikal bi winj ywakgi kendo twak kodgi mondo giwinjre e wi nengo maber mar niang'. Tan nene nga siling 5,900. Ata ne giwacho ni mondo giduoke siling 5,100. Jopur nodhi e court. Ka jopur nodhi e court, jopur nowacho ni ma ok nyal ing'ene ka wapuro, ka wasapuro to nego bed ni ing'iyo cost mar gi cost mar mila e ka wadetermine ni yawa. Kare ere gimo nego chulo japur, ere gimo nego bed ni factory bende dongo godo. Gin mag timo gi mag yiero. Kumo mano, ok na adieri jogo ok gihero jopur niang' kendo ok gidwa ni mondo wapur. Koro wada neno ka factory nyalo bedo kanyo to wan bende factory nyalo bedo kanyo to wan bende waywa chien watamre no koro niang' wakeke beti. Unanega factory magibiro yude niang' magibiro rego. Nikech wang'eyo ni Mironi nyalo rego niang' mowuok e Nicholas Estate, Nzoia bende kamano, Sony bende kamano. To wang'eyo ni Kiboso onge Nicholas Estate. Nen fungruok ne weg geche mosebedo katiyo gi feri e ng'ado nam kowuok Mombasa ka gichomo Diani bang' piny owacho yawo apaya madongo kundu bathe nyakonchiele. Gikoni midhiero mar dhugruok mag geche magisebedo ka gikalo e feri koro rumo kendo en geno margi koro ni wuoth dhi bedo manyamonge. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Ne en suoruok mayom ne weg gache mane chako tiyo ga paya madongo kundu bang' piny owacho yawo bathe nyakunchiel mondo mi jopiny ochak tiyo kode kapok oyawe ayanga gi jatend piny giko dweni. Gikoni wach tiyo gi feri yande ne kelo wich bar ne weg gache mathoth kaluwore gi dhungruok mag gache ma ok rum mane thoro timore kaluwore gi kethruok mag feri e kinde ka kinde. Ile changamoto tulikuwa tunapata sisi kuvuka feri, unaketi feri almost 3 hours unasubiri tu kuvuka. It's been a beautiful drive. Well done. Hongera. All the guys that have worked on this beautiful bypass. It is super. The scenery with the ports there on the right and all the mangroves and the beautiful new road. Oh, thank you. I think it's a sign of relief for everybody. The Likoni Channel has been a pain for so long. I hope that pain is over now and we do expect growth and nothing more, growth. Lakini kwa sasa hivi bado wamefungua kwa single lane, lakini inasaidia sana kwa wafanyikazi ambao wanafanya Ukunda, wageni wanaokwenda Ukunda, Yepo marapaya no koro gikoni dhi kelo dongruok e alwora madongo kundu kochomo Diani, magikoni yande ne othirno kaluwore gi ng'ikruok mag wuoth ma yande nitiere. Uchumi utafunguka sana mwanzo hizi sehemu za hapa ng'ambo Tsunza kwenda Lutsangani, uchumi utakuwa juu sana. Utakuwa sawa kabisa. Na hata itatusaidia paka kama kazi wa Tsunza hapo ulikuwa akipata mgonjwa paka Kinango huko mabarabara mabovu. I've used the ferry many times
and it's the complete opposite. Stressful, you're waiting, it's hot, and you don't know for how long you're waiting, you can't plan your journey, but this was wonderful. Asante sana for this. Most beautiful coastline is in the south coast, but that the growth of the south coast has been restrained by access to the south coast. Now this road opens the south coast in the best possible way. To bang' piny owacho lieko ni kidek juo gache matiyo ga paya no gikone girwako kama kani ok odwokgi feri ma gikone gisebedo ka gichulo to onge ber maginene. Mimi niko tayari hata kwa kulipa 300, lakini ile usumbufu wa feri ni afadhali hata ikiwa watalipia 200. Ni vile vile tu ni sawa kwenda tualipia feri na kungoja na kupoteza wakati. Hapa kutakuwa ni sawa kwa sababu ni kulipa, si hakuna delay yote, ni kulipa na kupita. Usalama lazima ukuwepo. La kwanza tunao booth hapa nyuma yangu. Ipo kuna police station nyuma yetu na mbele pia lazima, kwa sababu kutakuwa kwa utumizi sawa barabara utakuwa mwingi. Tulitaka kutoa jasho tena kawaida ya kupita Likoni bwana. Hatutaki kuona ferry tena. Wacha waikwe scrap wa park. Hii Dongo Kundu ni number 1. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Machiegni paw tuke jaloch mar Commonwealth ng'wech mag mita 300 steeplechase Abraham Kibiwot ne oyudo ne Kenya midila mar bronze bang' tieko thuolo mar adek e final mar tukego e boma ma Paris, Faransa. Kibiwot notieko tok jaloch Sufyan El Bakali mar Morocco. Bang' piem makamano, Kibiwot nolero ni noyango kama ne dok chien obedoe. Komedo lero ni omor ahinya ni mar mae midila mare mokwongo mar Olympic. Ni mare Olympic mar Tokyo nowuok gi lwete nono. Nashukuru Mungu kwa hii nimepata. Hii ni first medal kwangu kupata kwa Olympics, sijaipata. So na hii ni ya pili nikienda Olympics. Nimefurahia sana. Hata hii nimefurahi. Na naenda kupea msichana wangu mdogo akona 6 days old. So I think nimefurahia. So I think my family, my country is happy. Nyakaramogi podwa dhi nyime koda weche mag tuke kama ja Kenya Wiseman Were nogol e tuke mag Olympic e ng'wech mar mita 400 chikruok e sigingi kata hurdles bang' tieko e thuolo mar 5 e nus final. Were oywak ni osekalo e achidhnade mathoth kendo mano omiyo ok otim maber e tukego. Nolero ni bedo ni oonge kod kocha mare en achiel kuom gigo manokelo dok chien mare. Were wacho ni oyudo puonj mathoth kowuok Paris, komedo wacho ni lek mare mar timo maber e piem madongo pod nitie. Because there are a lot of things we need to do, but actually I can't say the race has been bad. It was just about the plans and everything. You know, challenges in track can be different with the one mtu akona in personal. So, but with that we need just to keep on moving. For someone like me who have been qualifying, if it needs to come to such stages like this, I need to have my coach with me in person, because as you guys who were in Miramas, you saw what I went through because I didn't come with my coach. That is one, despite I qualified. And as you have seen other athletes, they work with their coaches and their team. So that is the challenge number 1.
Kenya biro bago tuke mag laro simo mar Afrika e tugo mar chukbol dweni e lap makasarani gymnasium. Madhi bedo thuolo mar adek ma tugo no ibago e Afrika. Time mawuok e pinje 22 nyaka sani osedonjo Nairobi motel ne tuke go madhi bedo e kind tarik 11 kod 12 dweni. Jakom mar tugo no Chris Huang kod jatend tugo no e Kenya Kennedy Miruka onyiso geno ni huma mar tugo no dhi medo landre e Kenya kod Afrika. Okay, and shoot the ball down, down. Down, right? Middle. Up. Put the power for here. This time, I think chukball in the coming years will go very fast, especially after COVID. And more countries will join FITB. And if we have 60 members, we can apply the IOC recognize. So it's our second steps. And we try to hear more new country, try to promote chukball, especially in Africa. Tunaandaa kombe la Afrika ambao ni Africa Chukball Championship mwaka wa 24 na kama wenyeji Kenya ambao ni host tunafanya mipango to make sure that we win this championship. We have 4 teams, 2 women team and 2 men team. Nyakoromo gimana makele wagiko mar weche manyien mago yimoreno kuoro ote kanyo Dickens Odhiambo Lowo Dalego Nina wachoneno waka intiere Kariadudu Nairobi oyimoreno mogitivi choponwa yo makare Bombolulu Mombasa kendo lera duane no sanguka uoda sembo erokamano Enos na mogitivi Peter Oloi Imbo Majimbo awinji yo eyo makare kiwacho kanyo ni intie gi jok ma moko kanyo ero ma anyari Alfred Watch awinjo mogitivi maler ahinya ka nungo e Karungu amoso jaera na Phoebe Pamela Onyango ka entiere Tanzania. Na mogitivi ler ma boss Nyakigo kani aego kadem akwayo vijana koro owe rais oti. Nyakora mogi sangwen gide kachiel mane makele wegiko mar chenro mar oyimorero kamano kombudho kodwa e chenro ni nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Wilson Ochuka.